Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe dwaro mondo jood bura okal paro mar chik mar pur kapok higa ni orumo, kolero ni ponono ni paro no deko ma ok okal e higa ni, to lokruoge madwarore e yore mag timo pur nyalo rem chopo kare e kinde ma piny Kenya koro donje chenro mar ikruok ne yiero maduong'. Koloso e kinde manoyuoro e kamati mar od bura mochung' weche mag pur gi pith, Kagwe noyango ni kalo parono mar chik en gima kare ne piny Kenya ahinya te sekta mar pur mabiro bedo kod lokruoge madhi bedo maber ne sekta no. By this time next year, things will be completely different. Most of us in the political arena will not actually be doing the jobs that we are currently doing. It is important for us to be alive to this. So the calendar for the legislative calendar ends for us in December. If we do not have anything, if we want things passed by Parliament, this session of Parliament, and we don't have it ready by December, it is not going to happen. So it is critical, and this is where I want to make a special appeal to our committee members to please support the bills that we have got there, the regulations that we have got there, the amendments that we have got there. We have to get them done between now and December.